En kanisa maler mar New Elizabeth Roho Church. En ng'wono mar Ruoth Nyasaye ma Nyasaye oseloso, kendo akwayo ngima, kendo alamo n'oganda ous kod gi Eva owuok Ajego odi Odhis ma wuod Baricha. Nyasaye mondo ritgi kendo Yesu kaparo mono rabi, Lungu Yesu kaparo mono baba, Lungu Yesu kaparo mono rabi, Lungu Yesu kaparo mono baba, Lungu Yesu kaparo nyolana bende, Lungu Yesu kaparo nyolana ea, Lungu Yesu kaparo nyolana bende, Lungu Yesu kaparo nyolana ea, Batimeo ne Yesu jamo bende, Batimeo ne Yesu jamo baba, Batimeo ne Yesu jamo bende, Batimeo ne Yesu jamo baba. Yesu kaparo mono rabi, Lungu Yesu kaparo mono baba, Lungu Yesu kaparo mono rabi, Lungu Yesu kaparo mono baba, Lungu Yesu kaparo nyolana bende, Lungu Yesu kaparo nyolana ea, Lungu Yesu kaparo nyolana bende, kapara nyolana ea, Batimeo ne Yesu jamo bende, Batimeo ne Yesu jamo baba, Batimeo ne Yesu jamo bende, Batimeo ne Yesu jamo baba. Kaparo mono rabi, Lungu Yesu kaparo mono baba, Lungu Yesu kaparo mono rabi, Lungu Yesu kaparo mono baba, Lungu Yesu kaparo mono bende, Lungu Yesu kaparo mono ea, Lungu Yesu kaparo mono bende, Lungu Yesu kaparo nyolana ea, Batimeo ne Yesu jamo bende, Batimeo ne Yesu jamo baba, Batimeo ne Yesu jamo bende, Batimeo ne Yesu jamo baba. erokamano Nyasaye, wayie kod ng'wononi, nikech ung'eyo ni kata iluongo ni Batimeo ni ne en ng'at ma ok nen kendo ok onyal, mak mana ni Ruoth Nyasaye nomule kendo nochake. Emomiyo ok wanyal bedo gi luoro moro amora, wan gi yie ni Nyasaye biro timo gik madongo e bwo pinyni. Erokamano Nyasaye, kwayo ng'wono nikech en teko mari, iseyiego ni jotichni mondo mi olami. Akwayo mondo iparna jotich Nyasaye, ipar Archdeacon Fredrick Otieno owuok e dala mar
Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono ni ema tiyone. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono ni ema werne. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono ni ema werne. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono ni ema werne. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono ni ema mielne. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono ni ema mielne. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono ni ema mielne. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono ni ema taya. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono ni ema taya. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono ni ema taya. Ng'wono ni ng'wono Nyasaye ng'wono. Aya, wagoni ni erokamano Nyasaye. En loch mari kod teko mari miserito go ogandani duto. Miyo wawacho ni mondo iwuothi e piny mangima, ilamno oganda duto Nyasaye, kendo imigi teko mar wuotho e piny. Oganda duto maluongo nyingi Nyasaye, nyaka ma ok luong nyingi, in ema iritogi kendo in mimiyogi muya, kendo ma tiyoni Jehova, iyie mondo imigi teko mar wuothoni e piny oganda duto te. Agoni Nyasaye erokamano. Amina.